Jara magwora, jodala mageno, agone ruodho kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo ma jaber machal gi mar mondo wuo kodi kit weche machal nadi ma Jehova oloso thuolo ni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasaye polo kod piny duong'. Jehova mar polo gi piny ber manade, chunye odendi. Adonai Ebenezer El Gibo, Jehova Shalom, erokamano kuom loso thuolo ni mondo yal weche ni ka kinde pod nitie to mar kuom Yesu. Amen. Jara magwora, adhi wuoyo kodi kuom gir lweny molosi. Ok gir lweny molosore. Adwa wuoyo kodi kuom gir lweny molosi. Isaya 54 Matindo 17 ema dhi somo ndiko maler mar Jehova. To kapok asomo ndiko maler mar Jehova, to kara nitiere gig lweny minyalo losi. Inyalo lose ne nyathi ng'ato. Sama somo tilose ne nyathi ng'ato. Sama ng'ato dhi e tedo tiloso ne gir lweny. Sama odhi mar mondo mi olos gire, oloso ande moro. To kata nitie joma osebedo kamoro ewi pith moro, loso gige lweny moko. Nitie moko mobedo tie aora kamoro, giloso gige lweny. To kawuono ne Mumba to kona ni onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. We asom gima ondiki e Mumba Nyasachwa. We asom gima ondiki e Mumba Nyasaye mapok olo. Duong' odog ni Adonai, Jehova mar polo gi piny, Nyasachwa karapokoloyi, Jehova karapokoloyi. We asom gima ondiki e Muma maler mar Nyasachwa. Muma wacho niya, to koro onge gir lweny molosi ni mondo inyi, mondo mano inyi. Onge gir lweny molosi bende olose gokinyi, bende olose gi odiechieng' mar mondo mi nyathi ng'ato mondo mi oyware pien. Sama itimo penj kik oyud gimoro malong'o mondo a kode lwete, mondo jobuya mondo bugo ka wuotho ge kor gweng' ka giwacho ni notemo to tamore. Inyalo losi ne nyar ng'ato gig lweny ma kata tendo tamre. Inyalo losi ne ng'ato gir lweny ma kata nyathi ma ng'ato ting'e tiende tamre. Nolos gig lweny samoro nonene chon ka no mano odhi obedne piny e Kemba. Ilose iwuoyo kuome iwacho ni nyathini to aneno ka chieng' moro noting' dalani malo. To kawuono ni Jehova chika mondo awach niya, ober gir lweny machal nade manolos adi tich adi e gweng' mane kuma nade, nokel gi machal nade manolame nyim dhorangeye kata tok dala e nying Yesu ja Nazareth. Onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Jehova chika mondo awach niya, onge gir lweny bende gir lweny ne iluonge nang'o, nokele tich adi sa adi. Onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Duong' odog ni jatend lweny Mumba kona ni onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Wang'eyo gige lweny mosetamo mier ma ok sudi makata mama ne temne nyithinde mano odhi otwe nyaka suka e nungone, mano puonji nyithindo. Kawuono ni gige lweny noloko nyithindo gi mamoko lokore jochang' alilo. Gin kidwa ni mondo mi yudgi to ok inyal yude ode. Iwacho ni ento wang'e kuma onyalo yude, ento idhi yude degi moko ni mwalo ka kanyo minyalo yude, kanyo mano bede secretary Barangongo mowacho no bende gin jodongo, gin joma dongo kabisa e boma. En kiyude tiyude dukni go eko e tiende kuonde moting'e buge moko kondiko godo nying jok moko mano kele koro gweng' ni mama chatoromore ga tera, macha boromore ga tera. Gig lweny nolosi none wuod ng'ato chon molosi ne gig lweny mowacho niya, kato som to biro ae nono. Kawuono ni Jehova chika Isaya 22 Matindo 25 kawacho niya, puodho musumala mano oguro matek. Samoro gir lweny noero ne musumala mano ogure samoro sama ne nyathi somo, samoro nogure sama ne nyar ng'ato dwa tedo mano nene ka nodonje dalano. To jin jodongo nodhi opamore, mamoko nosiemore mowacho ni to mano to tedo ka joma nade. Dalano be nitiere ng'ama onego romore gi tede, mano joguru gig lweny mowacho ni dalano ero ka to tedie ok no ae gi gimoro. Kawuono ni wawacho niya, nitie Yesu ratemo ndike Jokolosai 2:14 ni norucho gima nondiki mano tweyowa. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth bende gino notwe sadi tich adi kata ne en ngori maromo nade. Wan kod Yesu komeko chien mar church nyoroche go eko. Kawuono ni onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Wawacho ni nyathi ng'ato, nyar ng'ato mapok oting'o nyathi e tiende. Wan kod Yesu geno manoloko nying Sarai mowacho ni Sarai kochakre kawuono ok chak iluongi Sarai, iluongi Sara. Ibedo mine ng'ato e nying Yesu ja Nazareth. Kata obed nyar ng'ato manoseluongo nying magalagala, manosemi nying ma ok e dala manosedhiye. Kawacho kawuono wacho niya, nitie Yesu manyalo loko loch mag jasigu. Onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Wan kod Yesu manyalo timo ng'wono, manyalo duoko geno kama geno norume. Duong' odog ni ondike Naum 1:13 chieng'no Musa nyororo manotwego ng'ati biro chodi
Ondike Jeremia 40:4 ni kawuono ni agolo nyororo oke lweti. Kawuono ni ng'ato wacha ni Jehova Shalom gi lweny machal nade manodhi oketie dalawa. Kawuono ni gol nyororo motwe godo dalawa. Fweny adek matinda boro wacho niya, aseketo dhoot e mbeleni maonge ng'ama nyalo chako loro. Bed ni lore kod kifulu miluongo nang'o mano loro godo dala ng'ato ma kata dhialo ok nyal bede, kata mana mabati ok nyal rienye dalano. Wawacho ni wan kod Yesu geno manyalo duoko geno kama geno norume. Wawacho ni kawuono ni gik maonge Yesu wan godo. Oloko nying Jakobo maka Isaka kone Jakobo ni winji Jakobo. Kochakre kawuono kichak luonge ni Jakobo iluonge Israel ng'at mogwedhi. Oloko nying Joseph ma wuod Jakobo Nyasacho ma jaduoko geno. Kano kaw Joseph motwe lwete ne itere piny mawendo. Kama ne nie piny mawendo ne ma Jehova lose prime minister kumenade midakie no. Bedi dak loka kata kawuono bedi Nairobi no Mombasa in Kisumu in Eldoret. Jehova mari polo ok lich ne ni joloso gik lweny no loso tich adi sadi. Kama nitie no Jehova dhi loso gimanade ma nitie be no ala no. Wawacho no ala no nyaka chung sani bed ni somo nyaka chung sani bed ni dak mari nyaka chung sani wan kod Jehova nisi. Duong odog ni wendo. Jeremia 30:8 wacho niya, abiro turo jok manie ng'utgi. Bet ni gig lweny go ne gin jok. Sama oket ni ng'ato jok e ng'ute, to ng'ama oketo jok no ema chike kuma dhiye. Kowacho ni biro chung kanyo makata chieng' chami to kanyo mibiro bede, makata ala yol ni lon biro kungore gi ume malwar kanyo. To kawuono ni Jehova wacho Jeremia 30:8 nabiro turo jok manie ng'utgi. Nyingi Yesu ja Nazareth owacho fwenya bich niya, we ywak sibur mar dhood Juda ema oselocho, ok nobiro locho, oselocho. Jatend lweny oselocho. Kawuono ne wawacho niya, ng'ama onge nyathi biro ting'e tiende, ng'ama onge tich Jehova biro miyo tich, ohala molwar Jehova biro chungo malo, kama kwe onge Jehova biro timo. Wan kod Yesu ratego, wang'eyo nitie nyar ng'ato sani mawinja ma saboro notimo arus mar abongo maber nochur, manoluongi ji mang'eny manogo kad madongo dongo. Arusego norumo nikech gige lweny. Kawuono dong' mana kod pete kende sama ji wuotho kama ji nitiere. Obendo makore okwakore koum nono, okia gima notimre kare nitie gige lweny manolos chon. Awacho niya, e jo-Kolosai 2:4 norucho gima nondiki manotweyowa e nying Yesu ja Nazareth. Obed loch manade kawuono warucho gi remb Yesu Nyarombo. Wacho ni biuru jomogangore gi misike mapek, abiro miyo yweyo mano Yesu ratego. Duong' odog ni wendo. Yesu biro miyowa yweyo. Zaburi 81:6 wacho niya, obiro golo deche mag ting' mapek e goki. Kawuono ni odhero manade mar tuoche biro gole goki, mag dhieri biro gole goki. Wang'eyo mier mane wacho ni miech gweko ne gidong' mag jok ma ok nyal, miech joka dhiera, mier maonge gik manyalo donje, mier mane muode ondelo tich muode odeyo. Kawuono ni Jehova biro loko nying dalano sani, kano loko nying Jakobo. Pokodeko mondo Jehova olok nyingi, pokodeko mondo Jehova olok nying nyithindi, pokodeko mondo geno duogi e dala mageno onge, pokodeko mondo tuo rumie dala moro. Oparo wuyi kani e piny Jogerasi odhomo kisungu madongo e liete mag joma notho. Kanye mowache kisungu mag university madongo dongo kuonde mane gisome, to muodo nyakopo korabolo to chamo losruok mag dhano kaka busikut. Sama noromo kod Yesu wendo jalok nying, omuga noloko nying, jochiedo wuok gi dhi imithe. Kawuono wacho niya, gima nade modak kuom ng'ato ondike Mathayo 15:13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidhi biro pudh oko. Duong' odog ni ibiro pudhe oko. Jeremia 23:9 wacho niya, wachna mano Jehova El Gibo, wachna mano Jehova Shalom, wachna mano Jehova Nisi, wachna Jehova Yahweh, wachna chalo nyundo, wachna chalo mach, ochalo nyundo bro baro Lwanda matindo tindo. Merwa makabaka ino miwacho nuseremono. Jadung maka korino, maka pepas mag nyithindi, maka pepas mag owadwa. Wach Jehova mokelo ni, wach ni en mach. Wacha ni maji ni kawuono ang'no wang' gi mosebedo kotwe yore na, mosebedo komiyo yore na okwamo. Kawuono kasike kwamo, okasuke moko, okana bed kanya kochwe manyaka chiem. Wan kod Jehova Nisi. Paro Lazaro, ka Lazaro ni e bwo liel, jodala gi ne onge kod geno, ne ging'eyo ni kar Lazaro serumo. Giwacho ne Lazaro ni japuonj di bedie, manaja di bedie, ratego di bedie, okumba di bedie, japuonj di bedie. To Yesu wacho ni ma otimore mondo teko kod nyalo kod ng'uono kod loch mar Jehova mondo nen. Wawacho ni merwa ndalo ni to sekalo ji to sewuoye, to kano otimo Diana to pod nyalo timo ni, kano otimo ne Sarai pod nyalo timo ni, kano chiero Lazaro adi nyalo chiero, kano
chiero Lazaro to nyaka gini onge go Yesu nyalo kelo en ang'o mano temo godo Lwanda motame loyo owacho Isaya 45 ne ruoth kuroso moseyiero okone nabiro mako badi makoro chwich milo wasigu mochung' mbele ni ata wasigu riadi owechandi wan kod Jehova Nisi obiro chung' mbele ni milo wasigu moriedo mbele ni kata giried jasigadi kata gibigo tieno mano wechandi ni girwaka ng'o kata girwako gik marotenge gugute malich ka gilworo pacho gik manade manosekotho gik magiting'o go mago gik mamare wan kod Yesu manotho to chier en kaja kwa Yesu ene manotho to chier kende wagone saruti jatend lweny oromo ja paradiso oromo na manade mawacho ni kawuono Yesu biro japuonja biro gi chandruok ma oda biro gi chandruok madalawa abiro kod ngima madalawa biro kawuono japuonji biro resa kani reso Lazaro bani chier to chiero anda chier nyaka gik motho ya manodhi lorgi kawuono ni kawuono gonyogi ratego kawuono gonyogi duong' odogni jatend lweny duong' odogni Adonai adhi somo Zaburi 30 Matinda 11 kapok asomo Zaburi 30 Matinda 11 Zekaria wacho niya Zekaria 4 Matinda 7 wasika kikugona siboi katunano ni pepasna asewuotho ge dhokembe motamore ok nyala konya na tedo to nyathi pok ating'e tienda na kendo to dak na okethore wasika kikugona siboi an kod Jehova manyalo duoko na geno an kod Jehova manyalo duoko na gik manolalna wasika we urugo siboi ni na kendo to dak oringo Jehova nyalo duogo malos oda wan kod Jehova majaruch gik mondiki wache Kolosai 10:4 no rucho gima nondiki manotwewa wasika kikugona siboi nitie Jehova mabro yweyo piwanga kawuono kama piwanga nosemolie kala ne Jehova nitie obro duoko na geno kama geno nyoserume wasika kikugona siboi duong' odogni jatend lweny ber manade jakono mula pare mama mokwamo ni kawuono pare jaduong' molewo ni kawuono pare nyathi sikul molewo ni kawuono pare jogi molewo gi ruodhi kedo wang'eyo ni Yesu nyalo timo ne ng'ato ng'uono Mika 7:8 acho ni wasika kikugona siboi kata lwar kama lwareni nitie Jehova ma jaduoko geno nitie Nyasaye ma jatimo ng'uono adhi somo Zaburi 30 Matinda 11 yaye Nyasachwa pare mama mawinjini pare jaduong' mawinjini pare jogi mawinjigi kawuono Nyasachwa pare jogi gima wang'eyo ni kata yamo ng'eny to wan kod Yesu manorie bade sama yamo notugore dier nam kata yamo nitie wan kod Yesu manomaka paka mapaka nogo sarut sama jootende nindo ka gine yie to japuonj nindo ne gichiewo Yesu ang'wana chiw jakondo mula kawuono kata yamo nitie wacha ni yamo ni tok noduong' e oda onge gima noyudi e oda sama jo-Israel wuok Misri ne giwiro rembe jarombo e dhot wira rembe Yesu e tiji wira rembe Yesu e odi nyake imi wacho ni ok ting' nyathino wira rembe Yesu ja Nazareth okumba amno resi kawuono wan kod Yesu jaduoko geno Zaburi 30 Matinda 11 iseloko kuyo mane ango odoko hilo mano Jehova Shalom obro loko kuyo ma ingo mabed ilo gik ma onge Nyasachwa nigo obro loko kuyo ma ingo mabed ilo achaye ma ingo Jehova bro golo oko asaye man kuomi Jehova bro golo nyiera man kuomi Nyasachwa bro mako iseloko kuyo ma an go mobedo ilo o bende selonyo lepa mag ywak Jehova bro gonyo lepi mag ywak nitie mier mong'ere ni dweche makamagi ema joge githoye kowinj ka nitie motoka moro maringo kabiro tiwacho ni mano nyaka bed jodalagi ng'atgi moro sekonindo kawuono obiro lonyo lewni mag ywak miywago godo ohala manokungore miywago godo nyithindo mosefel miywago godo nyithindo makargi okethore miywago godo nyaka dak morumo obiro lonyo lewni mag ywak ma Jehova mi lewni mag mor molok nyingi e lela poko deko mondo Jehova timne ng'ato ng'uono poko deko mondo Jehova par ng'ato poko deko mondo mak bad ng'ato makora chwich mondo Jehova mondo lok nyingi mondo mi pi nyaka gode owacho Zekaria 4:7 ni kata debedi ni chandruok momako Zerubabel dango kaka gode
to biro piyogi magichal kaka pewe. Mane Nyasaye mwakelo kawuono, kendo kibiro kiting'o bede ni malo tiwach ni Jehova chandruok mamaka kata gidongo kaka gode tibiro piyogi magichal kaka pewe. Mane Jehova mwakelo. Anuoyo ni Zekaria 4:7 Muma wacho ni kata debed ni chandruok mamako Zerubabel dongo kaka gode, Jehova biro piyogi magichal kod pewe. Wadhi kodi alamo. Jehova ber manade. Pare jaduong' mowinji kawuono. Pare mirwa mowinji ni ruodh kedo. Pare nyathi sikul mowinji ni, pare miyo mowinji ni. Pare jogi kawuono golo chandruok mondi piegi magibed kaka pewe ya Nyasacha. Mondi timnegi ng'uono mondo jogi mondo timnegi nyim joma ler. Pargi Nyasaye malich to mara kuom nying Yesu. Amen. Jora magwore jodala mageno, an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministry Israel Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba machielo en 07 kendo 07 870 5376. Anuoyo namba machielo en 07 kendo 07 870 5376. Mad Jehova majasiri joge, Nyasacho majaumo joge, osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kondalo. Amen.